Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa. Inataka kuanziwa bams kuanzia pale chini mpaka mhadi kwa kinawelawela. Unaona? Hiyo bams ndio itokoa hiyo ajali ziko hapa. Ji auchielo itongi magi kogwen makawuono e apaya Nairobi kochomo Mombasa. I declare officially the death of my dad with a lot of pain we have as a family. Jagoro mar jodong Luo Abel Ombuor ong'ielo rengo. Sitej mar chungo nyamburko ma Migori ichano madar kaka yo matieko dhungruok nyamburko e chuny bomano. Machiegni e weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Ji auchielo wito ngimagi kanyo e masira mar apaya bang' bas mar kambi machani executive bayo yo kendo lwar e gweng' ma Manyatta e wang' apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Basno mar kambi machania no bayo yo molokore ka jogo manoyudo hinyruok ring godo e kar thieth ma Moi Referral e boma ma Voi. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa. Inataka kuanziwa bams kuanzia pale chini mpaka mhadi kwa kinawelawela. Unaona? Hiyo bams ndio itokoa hiyo ajali ziko hapa kwa saa hii. Lakini ukisema eti tunaangalia mambo mengine tutaisha na ukweli, na hapa mahali kunatakiwa bams. Watu wa basi wao makini, wapunguze speed, na kama inawezekana madereva wao wawili wa usiku na wa mchana. Kufika hapa tumekuta watu wamelala chini wamekufa, lakini mimi ninaomba madereva wa mabasi wakae waangalifu, manake wana overtake bila kujua, na mimi nimesema muangalie na muachukulie hatua. Ruth Goro mar riwruok mar jodong Luo e Kenya mong'ielo rengo maene oyangi kod familia mare. Bel oyango ni Ombuor no wito ngimane ka saa 9 motieno ma piny orugodo kawuono e kar thieth ma St. Joseph Ombo Mission kama osebedo koyude thieth. Familia mare wacho ni tho mar Ruth Goro no en lal maduong' ne gin kaachiel kod oganda Luo duto. When it reaches on Thursday, I called the children, I texted them because they are outside. I told them, you people come. The health of the father is now deteriorating. You come and see. I declare officially the death of my dad with a lot of pain we have as a family. Baba okutuo mang'eny, okawo ndalo minyalo wachi, okawo ndalo mang'eny ne dweche ariyo. Kanen mana just a slight cough and nen gi machalo kaka nen gi gek mage gik manituo baba malich bas to no gi ola. But the major information manonyisowa the day mane Raila othoe no bedo down mo wacho niya I'll not take long, so you my children prepare that I will not take long. Katunya neno ka ngima taneno ka soon I'm going to follow my friend. Kanyocho ng'ama mor ong'ere Migori ka makata kama ncho dake nong'e ni wuon Leya, ong'e ni wuon Fidel, ong'e ni wuon Frank. Nyasaye mondo chung' kodwa e sama kama to warwako ji duto mabiro konyowa ko jaduong' ni machiegni. Josiasa maketo sirikal tesre kama oting'o Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kod Justin Muturi okoni sirikal ni kod paro mar luchore kendo kelo e pachoka jaket mwandu mong'ere kaka Adani mane jo Kenya okwedo mondo tagedo mar paw ndeke maduong' manyien e Thurka ka giloso kod jofwambo mabende ne gijiwo jod bura mondo okwed paro moko mag omenda magikoni odhi ataro machik. A division should be called, a division should be called, and every person who stands in objection to this state capture and blatant planned theft of everything this country stands for
then the Kenyans will be able to see, yes, member for this constituency stood with the people. But we are aware they may attempt to force. If they do, of course, the next line of action is you have courts of justice. Yeah, because the courts cannot interfere at this stage, second reading, committee stage, third reading. The moment before this thing is signed or whatever happens, we will take it up. We are not just about to give up, because if we do, we are auctioning the future of our children. I don't think this lie can end, because Bandi has learned from his master. He's the one who has given him a job. So if the president is lying, what stops other people from lying? I heard him the other day crying about corruption by a traffic policeman. He has no moral authority to talk about corruption and bribery. He has made bribery a way of life. It's the new normal in this country, where he is bribing people on the loans of State House. Already as we speak, we're in court over Safaricom, and we will be going to court on the 12th of March. So we will not just live on hope. We are responsible opposition. We are going to take on this government step by step, blow by blow, and deal with it. Moko kuom josiasa mawuok e duond bura mar ODM e kachung'od bura mar Arieda okwayo jodak makono mondo nyakwe e kinde limbe ma jatend piny William Ruto mochano timo e kaunti ma Siaya Jumapil ma jumani. Ka giloso bang' romo mane gibedo godo Aram, jakom mar ODM bade mar Arieda Onyango Radier oyango ni limbe ma jatend piny kaka wendo modhial e kinde nyasi mar rwako pacho jagoro maduong' e migawo mar thieth Ouma Oluga onego rwak e yo makare, kendo josiasa owinjore owere gi liet mar siasa mantie sani. Josiasa bende okwa mondo we rakruok mag siasa e kinde ni kaachiel gi kinde mabiro. Wa appeal ni joma moko man oko magin followers mag party wane ni giwuog te mondo gibigi kony nyathiwa budho wendo ne ma en president of the Republic of Kenya. Mak mana ni wang'eyo ni politics to pogo gaji. President and head of and leader mar UDA. ODM be nigi leader ne ma en Dr. Oburu Oginga. So on occasion like this one, besides the fact ni nyocha wan e broad-based government, wendo mar nyathini en wendo ni. Akwayo jo-Rarieda madhi biro ni biro konyo nyathiwa rito budho wendo ne. Obi ka ging'eyo ni gibiro bedo gi kwe, kendo wadwa winjo gima rendo wacho, kendo wadwa ni warit wendo gi sironyo, kendo koa to ako ng'e ni jokorwaka. Wan kaka youth wadwa ashwa president wadwa ashwa PS giwende te ni wan kod kwe moromo, kendo warwako gi onge koko moro mabro bedo wan kaka jo-Rarieda. Wabed mohore kabisa, kendo wabed mokwe kabisa. Sana sana gini dhine kijende mi iwuondo gi gik moko matindo ni mondo gibigi wach weche moko dhi kare kata gikel tulo. Wamiyo usie makende ni kikubi kae. Koponi ochuno ni nyakibi tibi kibolori, to koponi okidwa winjo weche matimre ka, to wakwayi gi muolo ni kikichopie. Bengi maduong' ma pacho ka CBK oyiene kambi tudruok mar Safaricom mar pando nonro mar kata namba mar customer e ote mar M-Pesa bang' chudo. Namba mar customer mochudo kokalo yor M-Pesa biro wuok nus, ka namba mamoko ibiro pandi kendo biro mana wuok star. Okang' ma kama biro konyo rito nonro kotieko njore kama jouso ok bi neno namba te mar customer bang' chudo. Kara kamano kambi tudruok mar Safaricom biro loso yo mar yango customer kapo ni nitiere chochni mora mora. Bengi maduong' ma pacho ka ogolo chik ne Safaricom mondo chiw tiegruok ne jopiny kapok oket wachno e tim. Johala e chiro ma Kibuye boma ma Kisumo ywak ne ng'ikruok arita kwe e chirono bang' jogo mapok oyangi monjo duka achiel kuomgi ma okwalo modhi mag tedo gi mwandu mamoko. Monj ma kamano timore otieno mar wuok tich, kama ja ohala manomonjno Eric Otieno olero ni jokuoyego notucho kubni mag modhi mag tedo, kendo kopogore gi kuono ne gipuko modhi mathoth ka koro kwano lal moingo Sh48,000, kendo chich ni jonjorego yande no or mondo mi otimne anyali tok pogruok e paro gi ten chirono. Johala go kwedo kanyakla monj makama
ka koro gikwayo mondo mi oketnegi jochiw arita kwe gi 10 kaunti ma Kisumo. Ka kelo msigo ka nakelo kubni madongo 50 mar 20 liters, nakelo 10 liters pradik mondo oketna e sto, to gona simu ni giminoda ni mwandu mwaketo koja cha wayudo gi kaka gin ka, lakini otuchgi. Wadhi e office county government man malo kacha, wawuoyo kodgi, gibiro magineno. Wabedo advance ni wadhi e Kondele police station, kaluwore gi chik mar Kenya, wadhi. To kiwuoyo tibuogi, ma wan kata samoro wan mwuoyo kani toke kata dhe buogwa ok watimore nade, ok wang'eyo. But wan wuoyo gi chir nikech gima notimore kani aparo ni neno evidence nika gigi gin gik mopow, ne giwacho ni Ken sijui oyieyo. Aparo ni gini nyalo neno, en gima oyieyo ok nyal pow. Akwayo sirikal mondo otim thorough investigation, kendo wamiyo gi ndalo 7 maka ok wayudo feedback concerning gima notimore, then wan kaka jowala ok wabi juoko. Security gini security mwachulo kendo gichoko siling 10 kuomwa odiochieng' kodiochieng'. Security gi kwalowa, security gi goyowa e chiro ka, to wasebedo kwachwalo gik matimore nwa mbele ka OCS Kondele. Action mosebedi kikawo e weche gi kata chiel onge. 10 kaunti ma Migori kosirgi bengi maduong' mar piny mangima The World Bank chano mar gero kar chungo nyamburko kata stand ma nyamburko manyien e gwenge ma Sayote sub county ma Suna West, kendo e otesen masani nitiere chuny boma ma Migori kaka kar chungo nyamburko. George Juma nigi ler mathoth. Lek mar daro kar chungo nyamburko kata stand mageche e chuny boma Migori ma osebedo kuom higni mathoth mondo koro konye tieko dhungruok mageche e chuny boma Migori chalo kagima koro kayo machiegni. Mae obiro bang' bengi mar piny mangima The World Bank keto omenda tenge mar milion 60 mar siro piny owacho mar kaunti ma Migori e gero kar chungo nyamburko manyien e kar dak no Masayote e sub county ma Suna West. Stage no biro accommodate geche maonge kama chung'e sane kaka buses madhi Nairobi, kendo biro konyo mang'eny. Omiyo wayiere ni mondo mi sirikal otimnwa mano e yo mapiyo manyalore. Bus park machielo dwarore nikech ma wantiere go tin kendo ok nyal romo gi te, emomiyo bende wabedo kata mana gi weche mag dropping and picking along the highway ma is leading to several accidents. Nikech seche ma gigoyo U-turn e ndara kachacha, japiko bende ringo, jowuoth bende wuotho, kelo gik mang'eny. Kar chungo nyamburko ni igere lo ma yande 10 kaunti ma Migori ne nyiewo e kinde mar higni 2 mokalo. King'iyo county government nong'iewo kendo mwadhi gere bus park. Pesa mwa expect koa e World Bank en milion aparo ni maderom 60. Oganda moting'o joriemb matatu mane wuoyi kinde mane ikawo pachgi kod ten manispa ma Migori ne orwako chenro ni mar daro kar chungo nyamburko mating'o jowuoth kawuok e chuny boma Migori nyaka kar chungo nyamburko manyien ma igeno ni koro dhi chakore e kinde machiegni. Migori en one street town, to one street town always bedo ga madeny nikech iyudo ka streets mamoko ok function maber. Koro ka kanyo ere ma buses madhi Nairobi bende ochung'e, gari moro ma bende samoro nowuok e stage bende dhi gach private bende dwane samoro ochung' kata ka donje supermarket, koro iyudo ka congestion ng'eny kanyo. Omiyo kane kanyo nyalo bet mondo mi kata buses madhi Nairobi plus geche moko madhi long routes mondo dhi obed kono, to nyalo kelo yot kendo nyalo kelo thuolo mondo mi kata bath highway kuonde ma geche nyalo diyore godong' ne private vehicles mondo konyre. Sasa tulikuwa tunaomba county government kama inawezekana kutengenezwa hiyo stage ya faster inaweza kuwa itoe msongamano ya magari na itatusaidia sisi kama watu wa matatu. Jakomar bodo municipal ma Migori Robert Mandela mane otelo chino ma kawo pacho ganda ne owacho ni kar chungo nyamburko masani yudo chimbo ma Migori biro dong' kama nyamburko mok tindi wuoth koro nyalo chung'e. Bas watero Sayote kaeto iye kacha dong' ma private vehicles nyalo bede. One of the reason momiyo wagero bus park no en ni mondo giyud kuma ginyalo kete geche gi sama gibiro timo kata mana shopping e town. Nyalo bedo mapiyo piyo wach stage mowueno mondo bo tende governor mar Ochila yako mondo konyo piyo piyo mondo konyo kaka inyalo ge stage no mondo bed maber.
kendo ka sej nogera pano dhi konyo nikech wan kaka jok maringe highway waneno ka congestion osebedo mang'eny e town ma seche moko kata accident notimore nyalo medo kelo accident. Koro kopo ni seche nyalo bedo kocha nyalo konyowa. Mandela wacho ni giseketo chenro maber mane gedo ma kacho nyamburko ne koro ger makare kendo tieke e wang' sa. Kata macha nyalo dhi yudo ni samoro pod ok oromo gi te. Mano biro chunowa ni ma wantiere go kani wa reduce the number of the people madhi tiyo kanyo. Sani king'iyo geche duto te ma wuok Nairobi kata mating'o jowuoth ma Nairobi gionge kargi mar jot, gijot e ndara. George Juma, Ramogi TV, Migori. Miyo moro manotwe e jela ma Embu kuom higni 25 owe thuolo, kata kamano en kod lit bang' anyuola mare kwede bang' duogo pacho. Agnes Ngeti mawuok e kadak ma Machanga Mbeere ne otwe e higa mar 2000 ka en jahigni 31. Apisa mar katwich ma Embu okoni kamoro anyuola ne kwedo Agnes kaluwore ni ne en kod dang'ni mar paro kaachiel kod gino mane otimo manomiyo tweye, kata kamano okoni ber ka anyuola ne orwake bang' tieko weche mag twech. Apisa go okoni kum mar twech rieyo ji mathoth kendo bang' wuok e twech owinjore orwakgi kendo migi tije manyalo gero ngimagi kendo keto negi chiemo e mesa. Kitu muhimu tunaweza urge the community is let's accept these people back to the community because they are human, they are family, and let's learn to forgive because we are all human na hakuna mtu hawezi kosea. So we would urge the community to kindly accept our clients back home. Nimekaa jela miaka 25. Sasa nafurahia ndio amenitunja mpaka ikafika huo wakati wa kwenda nyumbani. Ninaenda huko Sagana kwa wazee na bwana yangu atanikunjia huko. Nimerekebika na nasikia sasa niko sawa. Ninaweza kaa mzuri nyumbani na siwezi rudia kitendo kama hiyo tena. Community inafaa ielewe ya kwamba vile Agnes Ndegi anafanya sio yeye anataka. Ako mgonjwa, ako na shinda ya mental illness na ni shinda mingi ziko na watu wengi hata huko nje. So wakaweze kumkubali, wakamu-understand na wakamsaidie. Riwruok matayo tuke mag baseball e pacho ka ochako yange semina mandala adek e mbalariany ma Multimedia e boma ma Nairobi. Ageta mar semina no en mar medo bero tuk baseball kod dongruok mare e pacho ka. Maloyo jokanyo 40 magin kaachiel gi coaches kod jotugo nopuonji yore mopogore opogore mag tayo kod puonjo tukego. Japuonj maduong' manochung' ne puonj makamano Andre Doria, ma bende en jalony e tuk baseball, nowacho ni nitiere dwaro mar chwalo tuke makamago nyaka e kor gwenge kaka yo achiel mar yudo talanta manyien. Jokanyo e sekta mar tukego okonegi mondo okaw thuolo mar dhi nyaka e skunde manie kor gwenge ka gipuonjo tukego ka tim mar Kenya mar baseball dhi chung' ne Kenya e tuke mag World Cup e boma ma Puerto Rico. We've been learning a few tips here and there of what is making other teams like Cuba have the better edge when it comes to performance. And I'm sure whatever we've been taught here, whether it's base running, whether it's how to hit, whether it's how to bat, and everything else, I'm sure it's going to help us. I think from whatever we have learned from this session, I know that we're going to do our analysis from the basics. So in our selecting the team, there are major points that we have been neglecting, which we are going to do. Kenya is ranked 9th in the world. Our junior team is ranked 5th in the world, and they are preparing for Dakar Olympics. So we need to polish our coaches so that they can be able to perform as good as the Cubans. Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom thuolo mari mago e weche manyien makagi kacha manwaikono wakelonu mamoko saa 1 gi saa 3 e ang'ich welo kod oimore gie sani. DJ Vic ikore kacha gi pado machon kama nene bang' thuolo machuok. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.